USAID West Kenya Water Project ma e kinde ni koro konyowa e keyo pi e gwenge mag Rachuonyo East kamoro ni Left Bank. Gibro ketonwa solar kanyo e borehole maduong' manigi pi mathoth kaeto gikeyonwa go modonjo e gwengeno kuonde machalo the Mango Tree Girls. Pigno biro chopo nyaka Mawego National Polytechnic ma sani wanie gi pi to ok wanie gi moromo nikech sama tin stima dhi kalal to wang'eyo ni mano dhi timore. Kamachielo ma bende gidhi chake tich machiegni en Mbita mondo gike. Mbita kanyo dhi tiyo gi milion 25 mondo oke pi e municipal ma Mbita. Ka gitieko mano gidhi duogo Homa Bay mondo kuonde ma kamoro pok wayude pi moromo chutho mondo gike. Pek mwasebedo go Homa Bay ni notimne planning e higa 53 gi jo UN Habitat. Gik manoger kuom ndalogo population kata dhano osemedore pile ka pile omiyo koro chunowa ni kata tangi mag tiye mag pi man kanyo ka opong' to kawo kinde matin mondo jopiny oyudi to rumo. Koro wasewuoyo kod jowa moko kato sirikal be manyo pesa ka gi kacha kaka ung'eyo ni ker nyo obiro molimowa mosingo ni wabiro yudo omenda moko mondo wamed keyo go pi. Omiyo duto kuom duto aparo ni wasetemo ahinya mondo jo Homa Bay oyud pi. Erokamano ahinya kuom ripot mar arieya ewi kaka usewuotho wechego motenore kod pi omiyo mano en